Oganda ma Kabondo Kasipul mano kar chung'od bura nogono ma yudore kaunti ma Homabay onyisi mondo ikre ne telo maber moloyo mano ma bende koro osebedo e kinde mokadho e kinde ma koro yiero ma idhi bag maduong' e dwe mar aboro higani. Jalno ma bende kono lara kom od bura nogono ma Kabondo Kasipul higa mar 2017 migosi Obonyo Mireri wacho ni koro jopiny bende ok oseneno ber e telo mokadho emomiyo koro wuok oko mar duogo mondo ne ni koro keto jo Kabondo Kasipul kama dwarore. Maneja machon nogono mar bank no bende koro noteno gavana ma Nairobi Evans Odhiambo Kidero seche ma bende koro ne giloso kod jopiny e kar chung'od bura nogono mondo mi jopiny odhi owuog oko mondo koro kaw ombulu karombgi kendo ginene gitero muluor Raila Amolo Odinga e kom mar ker kochopo dwe mar aboro. E sechego bende koro okwayo jopiny mondo koro yier gavana Evans Kidero bende kaka gavana ni telo maber koro chak yier kochakore malo nyaka chop piny ma jotelo manyalo biro kelo lokruok tok mago ma bende koro osebedo ka yula e tich e kinde mokadho. Ni kapok wakwayo dhoudi mamoko mondo okaw ombulu mondo Raila obed president, to wan joluo ma nyaka wayombo wabed namba 1 e kaw ombulu e ka Raila obed president. Kogendni mamoko biro konyowa to yudo ka wan malo kabisa eka koro wariw gi mekwa to wabedo gombulu mamalo. Ombulu ema kelo telo. Achaka kwayo jo Homabay County ni jo Homabay osawito thuolo mar higni 10 maonge development, onge structures, onge systems. The county government omiyo wa mirima maduong' kabisa kaka jo Homabay County. Wadwaro ni mondo jo Homabay County sani koro kaw ombulu. Jo Kabondo Kasipul kuma wuoke kendo gombo ni mondo une muyomb jo Homabay County mangima mondo mbucho bed malo mogik mondo water governor Kidero. Nikech wang'eyo kaka Kidero osetiyo kuonwa moko oweyo telo maber ka nowuok Nairobi to uneno ka ng'ama nowe Nairobi cha telo koro tamo Nairobi gore piny. Uneno kotelo Mumias oloso billions to kowuok Mumias gore piny. Ung'e kuonwa moko mosetele. Akwayo ni wan kaka professionals duto, wan kaka jopur duto, wan kaka jopuonj kod ji tete ma Homabay County wanywaki mondo waked gi midhiero momako mar telo marach Homabay mondo wakel Kidero mondo okaw olosnwa county government. Jo Kabondo Kasipul chien kacha ung'eyo kaka ne obet. Ung'eyo ni jomoko noloyo mipira gi lwetgi. Mipira nokolo e yo maber. Kata kamano jatelo manosebet wawacho ni Nyasaye nomiye. Saa koro chopo kendo michak yiero jotelo manyien. Akwayo uni wang'ni nenuru mariek to wakwayo party ni tim manotimore seche ka kik chak timre mondo jopiny omi thuolo mondo yier jotelo ma gidwaro mondo jotelnegi. Ko kamano wakwayo jopiny mondo kik obed gi mirima kuom gik manosetimore mbele. Wakwayo ni mondo gibed ka giikore ni ging'eyo ni lokruok nyaka bed e constituency, lokruok nyaka bed e county. Wang'eyo ni jo IEBC nyono medowa polling stations aboro in the entire constituency. Akwayo ni wakaw thuolo ni makende mondo kaponi station manyo med ni machiegni kodi iloki mondo igo ombulu kama chiegni to moloyo ni jok man gi kitambulisho kata mpoko kaw kitambulisho mondo kaw kitambulisho mondo register bed voters kanyo mondo kik mawa polling stations go nikech onge voters. Wagoyo ne IEBC erokamano kuom medowa polling stations aboro go to wan kaka jo Kabondo Kasipul wa protect our right mondo wa make use of those added polling stations.